Nyakoro Mgajwanga machiegni mae ne chenro mar poko pogore chenro mitayo kod an Sharon Ong'ao. Okiny makawuono chenro makama akelo ni kantiere gwenge mag Mavoko e kaunti mano ma Machakos. Ang'eni samoro ipenjore ni pok mane ma bende adwaro kelo kiny makawuono. Adwaro kelo ni pok mano mar chwecho. Kama ntiere ni ong'ere kaka Clay Masters Limited. Gisebedo ka giloso mwandu mopogore opogore koda lowo mano mar chwecho ma bende gi dho ngere luongo kanyo ni clay soil. To bende gisebedo ka gipuonjo nyithindo ma bende osebedo ka timo lai mar somo mong'ere kaka CBC kaka ginyalo chwecho. Ang'eni chon dala kanyo samoro ka nidongo nidongo kichwecho, to ka nichwecho niyudo mana lowo adhara mach kamoro amora. Kata kamano buore Machakos kanya koro Mgajwanga gisebedo ka gigolo lope kuonde mopogore opogore, lope ma bende gitiyo godo e chwecho. Nitiere achiel kuom rawera ma bende osebedo ka tiyo ka chakre higa mar 2022. En ma bende adwaro bilo kode wach mar mondo mi onyisa kit pok ma bende gitimo machiegni. Nyakoro Mgajwanga gisani hasebedo piny mano mar bilo wach gi achiel kuom rawera ma bende osebedo ka tiyo Clay Masters ka mantiere kaunti ma Machakos. Arwaki ni machiegni ma en chenro mar pok opogore kwachako ni Nyikora Mgajwanga. Ingini jolu nyaka waul nyingwa gi kamwa hae. Papin mari. Anu ni Elvis Okoth. Mbagwa. Aja Kisumu nyaka Kadianga. Kajimbo. To Elvis, pok mani mintiere godo? Pok wango ka iluongo ni Clay Master, wane Clay Master. Waka waloso watiyo gi lo. Waloso kikombe, agulu, tende, gicho. To lo ugolo kanye nikech wacho ni bende uso lo. To lope musetiyo usebedo kutiyo godo e chwecho. Ugolo kanye? Lo wagolo Migori, dala piny kocha. Moro wagolo Nyeri gi Makueni, Ukambani. Kunde wadhi e gande, watimo gi training. Biro koni endi, watimo gi training. Adwaro mar mondo miler ne Nyikora Mgajwanga ni pok ma kamano chako karang'o nikech iselero negi mwandu mopogore opogore ma bende uloso. Moko kuomgi bende ginene batha kaendi. Nyisgi malong'o. Pok nachako 2022 nyaka kawuono wadhi go mbele. To Elvis, hie dwach ni en tich mane mutimo? Nwachako mana gi loso lo. Lo no mana chako go. Nwatere ga skunde to nwauso negi e bookshop negi yude. Ntindo ma CBC negi tiyo godo. Ntindo ma tindo. Lo ni waloso kuen, wauso koni nikech town kuen onge kuma ginyagole lo. Po mondo giyudu kama chi piyo. Po nego benwa manyo negi to waloso negi magichwecho godo. Giloso godo dhiang', agulu e sikunde. Necho kanyo ni skunde bende osebedo kamna kutudru godo. Akeni skunde kaka mage mantiere alwora mane dibede Nairobi kose mana Machakos kae? Wantiere Machakos, wantiere skunde St. Philip. Wane Nairobi bende wantiere skunde moko. Kilero no mana tich mutimo, anno ka untiere kod okombe mopogore opogore. Kilero no tich hie mago ma kikombe ma bende uloso kanyakla kod sende ma bende ntiere batha kae. Ka wachwe manya gi lope gi endi, watiyo gi lo. Waloso go kikombe gi endi. Kaka agulu ni endi ma waloso. San magite waloso gi lope gi endi. To bende kata mana ka intiere koda san achiel kuom sende ma bende intiere godo. Ne Nyikora Mgajwanga maneno nyaka ging'eni mana ka niselero ni marangi ma bende uwicho to piny ka malo. Ng'at nyalo penjo ni nang'o miyo ni lo uweyo ka to rangi to chopo kumochopeni. Mana kinyalo lero negi matut. Kae waloso kikombe gi endi, aka mae waloso gi chwecho ma lo no endo. Ama poko wang'e. Poko se wang'e to bet kamae. Oma iluongo ni first firing. Wang'o mokwongo. Kiwuok kanyo, te gima itimo ni igo rangi, glazing marangi. En kaka lo mar mogo. Iole pi, obet kaka lo koro. Kasi ibuko godo, ibuke, kasi iduoke kendo. Kiseduoke kendo, mae kaka wuok. Rangi moketo gi endi, en kaka wamanyo kide moko, minerals, waluongo ni minerals gi English kanyo endo. Koe morego, gibedo kaka mogo. Gisebedo mogo, imede pi, irudo, bedo kaka lo. Gimomiyo wawe kani, ma style. Iwe style. Koro kikete kendo ni kamae. Koro okonya moko.
ok omoke kendo. Ko nyaka be space ma obete. Tedo ok inya tedo godo. This ok ted godo. Ma ichiemo godo. Bende Elvis ne nyiko Ramogi Jwang maneno chenro makama in rawere pacho ka akini tijne nikelo ng'eyo machal nade bed ni nopuonji koso Tich makamae nopuonja. An opuonjare mana iye kaendi. Nabiro tema gipuonja aka chakore loso gigi te, aki loso lo mogik nyaka final. An opuonja mana iye kae. Eminya biro tipuonjori. to nokawi thuolo maromo nade nikech mar mondo mi ng'ato chiwne tiegruok ang'e ni nitiere thuolo akendi kit tich makama in okawi thuolo maromo nade mar mondo mi ing'e kit tich makama. Ok en gima nyaka kawo seche moko kama 1 week. Okawo dweche mondo ing'e. Kama dweche achiel. To kaka rawera ma bende pod ikete ne tijni osekonyi nade Elvis nikech ang'e ni nitiere impact mar tich makama wang'e na ber mosekonyi godo bang'e wabiro bedo ka ng'e achiedh nade wachaki ber. Tijni osekonya mang'eny. Okonya nyaka dala ka ayudo matin tatero. Ng'eni aka pod atin niendi sani piny nya konya. Anya dhi tayawo kampuni na achako loso kikombe auso dala kono endo. Kech koro lo adhi nitie machiegni gi dala. Kech sani koro lo ni mabor ko watiyo gi means ma transport mang'eny. Tachiedh nade nikech tich ka tich nyaka bed gi achiedh nade challenges magi misebedo kiyudo tijni. Challenge nitie. Ok nyal kawo lo yago dala tikelo akela tichako loso go. Nitie nyaka ibed ing'e kaka inyalo lose, imix clay no endo, irude, iro neno endo clay. Kech challenge mantie mokwongo, inyalo loso kamae kaka ma iseloso, ikete mach, ok odhi wang', odhi barore te. Odhi barore ama onya wang' mobet kama, to ok inyal kete rangi. Mano isekethore. Mano challenge mokwongo. Buru to en gima kawaida. Buru nitiere. Buru to nyaka bedi nikech watiyo gi lo. Kosetuo to buru to nyaka dhi wuok. Koro nitie wayudo step machielo. Kowadhi to wakete pi. To nitie kaka ichunge, igole. Kosekete pi, obet kama 1 week hivi. Kisegole bet kanyo 1 week tichunge. Kisechunge imoye. Koro ok odhi bet gi buru mang'eny. To kaka rawera ma isebedo kiyudo yuto mari gi tij lwedo. Ang'e ni nitiere rowere mathoth maneno chenro makama okinyi ma kawuono. Paro mane madichiw ne rowere kotende kod tij lwedo. Ahinya na rowere mosebedo ka seyo tij lwedo pacho kae. Yiero tich ok ber kiyiero tich. Tich en tich. Tijni be nya konyo, en okonyo. Ibiro tipuonji onge gima ing'eyo ma ok inyal somo. Inya dhi e skul lakini ka to en practical. Skul idhi tipuonji theory. To bende sende gi okombe mana ka sende mamoko samoro nyis ni koro Ramogi Jwang nikech magi koro gin sende makende nikech aneno ka gin gi rangi majaber kae. Koro arita mar sende makamagi inyalo riti e machal nade nikech wan gi sende, wantiere gi okombe, nitiere vas mago mag mawekin mamoko. Nyalo mana nyiso girito gi manade, luoko. Aki nya rit gi mok nya tore. Kata agulu be tore kisechweyo. Nodhi barore kigore piny. En aka agulu. Koro nyaka gore piny. Koro en gima irito arita. Yani mae aka sunglass chande mag jo China. Maka ma jo China. Koro jo China be tiyo mana gi lo. Kuma be kogore piny to tore. Giluoko kaka sende moko gini. Chalre achala. To Elvis kaendi iluongo ni Clay Masters donge mantiere Machakos. To niwacho ni customers magu gin jo magi. Customers ma jo gweng', jonyuol mag nyithindo ka gibiro e skul to giyudo kata ka gibiro koai ginyiewo. Seche moko be watero ga bookshop giyude. Tisebedo kiloso kotende kod skul ahinya to bende kae kanwa donjo bende nuleronwa ni nitie kaka upuonjo nyithindo matimo lai mar somo mano mong'ere kaka CBC. To kinyiso kaka usebedo kata mana kupuonjo nyithindo gi kotende kod chwecho kae. Ka nyithindo biro, opuonjo gi chwe gimoro amora ma gidwaro. Chakre lo kobiro, aki mix lo no endo, aki kete machine, aki wang'e, mowuog
ipoga kamae. To nyithindo gi upuonjo gi chwecho koso en puonj mane muchiwo negi? Opuonjo gi chwecho. Chweyo kombe, san. To Elvis, kaka japuonj mar nyithindo, isebedo kitiego nyithindo kaka ginyalo chwecho. Ing'eni chon dala kacha onge ng'ana tiegowa. En mana lo mane iyudo kanyo kama ing'wenye lo to ng'ato dhi to chwecho. King'iyo kata mana kaka nyithindo mosebedo kupuonjo kaunti ma Nairobi gi kaunti ma Machakos kama untiere, gikawo tijni e yo machal nade? Kata mana gikawo tij chwecho e yo machal nade? Kunde wadhiga e skunde moko. Wa explain negi kaka watiyo kwendi. To gibiro. Seche moko be wadhi. Koka gibiro kae, wapuonjo kaka ichwe kombe, san. Kitu kama ka gibiro gokinyi to giwuok moro saa 10 oka giwuok. Ka giwuok giyudo ka giseloso gimoro amora. Ko tieko kata 1 week to waloso negi te mowang' negi kaso watero negi. Ka gibiro to nyaka gi make sure ni giloso gimoro ma gidok go. Ka nyithindo biro, yani en kaka tugo, en kaka talent margi. Nitie moko mohero chwecho, ka gibiro to gidhi neno nyithindo wetege ka chwecho. En be nyaka odhi ochwe. Kopogore gi mano, waseneno kaka isebedo kileronwa kaka ichweyo kombe, ichweyo san, gi mwandu mamoko. Nitiere chwecho ma bende otimo, chweyo cho. Mano to ok ileronwa bende? Cho be waloso, cho. Mane wachako loso cho last year. Wadwani wachako uso choche giendi. Koro wawe wuok golo pinje maoko. To concept mar loso cho, nikech ing'eni cho mwang'iyo godo, anangan mana kolos gi ilowa, kende golo concept ni kanye? Nwagolo ga mana YouTube. Wanena ka joma piny maoko ne loso cho. To wabiro gi plan no endo mar loso cho koro kani. Senyisowa kaka uloso cho, en mana ni ng'ato dwaro ng'eni materials mag loso cho to gin mage. Dibed ni gin kaka mago ma bende uloso godo sende, okombe e kind mamoko? Cho waloso mana gi loni ende ma pod waloso go cho. Gibiro ga ma cho marachar. Donge? Cho marachar nende. En mana kala. Kontie rangi modhi to wabuko. Uwok marachar. Tapenji, ng'eni piny sani wantiere yor lony manyasani. Kila kitu kata mana gik moka itimo yor mbui. Lakini bende untiere mbui kaka Claymasters? Mbui to pok wagolo. Nwasegolo ga achiel. Wayudore TikTok Claymaster na YouTube Claymaster. Elvis, adwaro mar mondo miler ne nyikwa Ramogi Ajwang'a designs magu mopogore opogore. Kuom ranyisi, aneni gi designs mopogore opogore kanyo. Do inyalo mana kawo moko kuom gi tiler negi designs gi kaka ubiro godo e kinde mamoko? Design mar bakunda ni endi ma to wagolo agola e wich. Kuma osechako, ma osechwe koro pok okete mach. Kuma oseket ma en kotieko mu oserumo, ma inya tigo nya usi, nya tiyo godo. Kendo magi bende ma podi oketi. I design machielo be wan go kae mar kikombe. Ma odong' mana kete bat. Inya tiyo kata kaka glass. Miya kuma modho pi. Magi agulu matindo tindo. Ko loso kaka mae giloso gi lwedo. Ka watiyo gi mar lwedo. Talent. Gimipare miloso. Akimake lweti. Ng'amo koro yani akipuonjori, kichake to kinyal loso. Inya neno ni oyot loso. Akidhi mbele akinya ng'eyo. To kata mana mamoko aneno ka nitiere kata mana kikombe ma obanjore no. Akia neno obanjore koso nang'o? Inyalo mana leronwa samoro en design mare. Koro mae ne en ma nyathi ma ja klas 3 nobiro loso kaendi. Injo migi penj. Mondo giloso kombe ma kamaendi. Gitiyo gi coiling. Gik ma yani okawo lo to oketo ma bocho giendi. Oloso godo roll. Kwe mare ma finishing. Onego bed ni to watero nede. Ma ok nya tigo. Mae akiketo obro neno. Yani mae chalo kaka obro paro kuma nodhiye. Ma ok onya tiyo godo. Lakini notemo. Kech en chieng' mokwongo. Mare mokwongo. Maloso. Elvis kapok atieko chenro mar pok opogore, ing'eni isebedo kileronwa tich ma bende utimo. Nyikwa Ramogi Ajwang'a isebedo kaneno tipo mopogore opogore mago mag pichni. Kanyakla kod mwandu ma bende useloso. En mana ni mar mondo mi nyakwa Ramogi Ajwang'a ong'e ni Claymasters ka une muloso gi chakre chakruok. Adaro mar mondo mi idhi nyisgi chakre kaka kuma low kete process ma bende okadhe. Ma san bede san kaka magi ma nyaka duse. Dong' in thuolo mar tang'onwa.
Erokamano ahinya nyako ram gajuanga mane chenro mabende koro wabiro dhiye mar mondo mi Elvis Okoth otang'nwa kaka giloso mwandu makamagi kama bende wantiere kama ong'ere kaka Clay Masters mantiere Machakos. Elvis, donga nyalo dhi. Koro kae mwasekelo lobwani endi ma lo manyeri. Koro nyaka wuoge machine kosewuok kae wakete machine mondo wuog kaka lo mayom koda. Kosewuok e machine waserege wakele machine ma chungo. Kae mwakete mondo wuog ko particles kama ma kidi golo chuma wuok. Koro kae mwakete wuok kama golo waste kama golo soft ko mayom kama kosewuok kae mwakete packet. To kae kuntiere nikech ang'eni sama irege koro nyaka obed gi buru. Koro urwako abuog rombe like the masks. Abuog rombe warwako helmet, gumboots, overalls. To koro kosewuok kanyo naneno kutimone packaging bende aneno ka intiere gi more lweti kanyo. Koro ka mwakete packaging mwatere skunde wause skul, bookshops iyude mora mora ma inyiew gige nyithindo mag skul iyude te. Koro ma lo moregi ma bende iluongo ni fine. Koro en ticho kode nade? Lobni ende ma koro waloso godo agulu, kikombe, san, gik ma tindo tindo bende ma ichwe gi lo. Mora mora michwe gi lo ma ema waloso godo. Iruwe gi pi? Ma iruwe mana gi pi. Iruwe gi pi kende emikete ichwecho. Koro atang'ni wak waloso lobwani ende wak wamix gi pi. Nyaka ing'ade. Mano lo ma oseregi chuth mane wawacho ka? Lo ma oseregi ma mana lo. Koro nyaka ikawe ikete e gimoro mondo iruwe. Kasto iketne mana pi matin iruwe godo. Pogruok to onge, lakini moko nitie ma lo clay gi cotton nitie pogruok. Cotton nitie gi kite kite. Ko ma to clay piwa mosereg mosechungi ogol gik ma kite kite goendo. Ko kiseruwo kamae inyalo kawe itiyo kodo kata sechego ka idwa tiyo kodo seche goendo, ama kidwa kete inyalo bet kata 1 month, 2 weeks ama 2 years. Moko tuo. Mano itime nade? Ikaw jwala onya bet kata 2 years oko tuo. San ko ada loso nuk san akawa kaka maendi ma loso nuk kaendi. Ko kik wach ni watiyo gi molding en mana lwedo. Ema atang'ni wak waloso godo kaendi. Ko ma iluongo ni pottery mill machine. Ma machine mitedo miloso godo sende goendo. Ma en lundre arunda. Ema na wheel. Otiyo gi stima. Lakini to en safety. Ok onyago i shock. En ober gi nyithindo. Ko wachaki. Bore gi speed ma pedal. En aka pedal mar gari. Aiketo. Ko luoro gi speed mari. Professional mwenye anajua kutengeneza. Yani ngamolonye. Nyatiyo gi speed mamalo. Mondo tim piyo piyo. Tieki. Koro wachaki. Nyaka iti gi pi. Pi itiyogo mondo obed mayom. Olundre e lweti. To nitie kama kigike ok nyal tiyo gi speed mamalo. Nikech odhi hingo lweti. Koro nyaka iting'e malo mondo koro iruwo lobni endi. Igolo muya. Lobe nitie gi muya. Koro nyaka igol mondo kik obarre kiwang'e. Dweche moko 2 mondo iking'e. Ok en gima inyalo ng'e e dweche achiel. Mos mos ok ing'eye. To sizes? Size mar Sizes mugolo be? Akigolo size mari koluwore gi gima iparo ni idwa loso. Kidwa golo maduong' iketo lo mang'eny. Matin lo matin. Koka waloso diere gini watuche. Koro kanya neno ka dhi mos. Mondo kik ohingi speed. Koro ng'eno biro malo.
onya bet malo kiketo spin mamalo to dhi barore. Emana lwedo ka inya golo stress mari, kin gi stress wuoka kida loso lore gi kg mida keto ka ini ok nya tiyo gi kg maduong aka mae ok nya tiyo gi kg aka 4 kg ok nya tiyo ka ini ke speed mare ka ting ini endi ne ting ito dwet maduong koro ka watiyo gi sponge ko wagolo pi watiyo godo chande ko wagolo pi no endo mondo kik obarre ki otuo ko igolo pi no endo mondo kik obarre. Kisa tieko tichunge to ing'ade ma iluongo ni cutting wire aka wire to a string ema wang'ade go ka separate e wheel mari like make sure ni lweti otuo mondo kik slide inya ting'e malo to odok piny ogore piny inyalo ting'e ramna mo obanjore kukamako watieko loso maro nendo ndalo kata 2 kiny ibiro iduoke machine itimone trimming igolo layer giendi mondo bed smooth mondo bed kama endi inya duoke e wiye kaendi ko itimone trimming ko ndalo achiel ko kinyne sema to agiseloso maendi ko kinyne itrime ndiaki ing'ado logo endo mondo dong mayot mondo kik obarre. Koro kisetimone trimming ikete kaka ndalo 7 koro ndalo 7 koserumo ndalo 7 biro kosetuo picha oserumo matin pino oserumo osedok to ng'eny lo ok rum ga pi en ng'eny go ga gilo koro kosetieko kanyo ndalo 7 tiwuok kode ikele kaendi ko mae kendowa miluongo gi dho ngere ni kilni mae mwawang'o godo kikombe go endo kosetieko ndalo 7 ibiro tikete kaendi aka moko napango ka aketo mondo magi endi kisekete ka kosetieko ndalo 7 tibiro ikete ka to iyawone mach otiyo gi stima jiko wan tiyo gi stima nitie matiyo gi yien aka dala dong wawang'o matafari ko kuenge kuma yani hiro ko watiyo gi stima samo wang'o bang' thuolo maromo nade koseketo ka nyaka ka ndalo saa kama 4 hours hivi mondo rum ko luore gi time yani temperature mare aka omedore aka heat kae pok wapangogi wada wang'ogi kosewang'gi kosetieko 4 hours hapo kisepango tiloro kiseloro ilore kama mondo majno kik wuog oko kisewang'e mosetieko 4 hours nyaka imiye kendo mo 6 hours mondo cool nikech iye kanyo koro en red ko majno endo ng'eny ok inyal golo seche igolo seche kiyaya dhono e seche mo majni seche ma isetieko wang'o endo 4 hours orumo kiyaw gikethore te ng'ama okia koyaw to gikethore te mana sara gikethore nang'o nikech ka gisewang' to gikethore nang'o dong isewang'ogi mosetieko 4 hours yani dong iloro ga kaendi mueja yani eot ne ok donjo iye ka muya gine ni ende didonjo odhi baro gi te kosewuok kanyo 4 hours oserumo ema giwuok kama endi giwuok kama kosewuok ka ikete e rangi glazing waluongo ni glazing gi dho ngere glazing iketo chak iduoke iye kanyo kiduoke iye kanyo otieko 5 hours ko temperature medore nikech glazing no endo en yani mondo moki otiyo gi moto mang'eny to bende glazing kata mana wicho rangi bende iwacho wicho mana malo kasto boye koweyo mar mondo kik omoke iye kacha ko boye kanyo mondo wawe kaendi
nikech kiket nyaka malo riendi ne ka koro melt omoko kanyo kibuko te koro kiduoko e kucho to odhi moko ok idhi gole medhi kethe. Koro kalure gi processes mathoth mabendo kadhe emomiyo ni koro nengo samoro nyalo bedo malo kama koro uso 500 samoro ka koro nyikoro mgejo ng'e gimomiyo ni uso nengo 500 process go endo mang'eny stima utiyo glazing beche tek ok en gima yot. Nyakoro mgejo ng'e Elvis Okoth oselero na kit tich mabende gitimo Clay Masters kae kata kamano kapok watieko chenro ma kama nitiere jal mabende Elvis osebedo katiye buoye mabende en wuon ka nyinge en Michael. Adaro mar mondo mi warwake mar mondo mi en biro nyiso matin kaluwore kod tich magitimo kanyakla kod jogoeko mabende ondike tich. Michael, habari ya asubuhi. Salama sana. Asante sana. Sasa kwa mafansi wetu ama watazamaji, labda waambie, nishawaambia Michael wewe ndio mwenye hapa na hawa ni vijana ambao umeandika kazi. Labda ueleze mambo mengi sasa kuhusiana na hii kazi na Clay Masters. Naam. Mimi kwa majina naitwa Vinya Michael Motea. Mimi ndiye mwanzilishi wa hii kampuni ambayo inaitwa Clay Masters. Sisi kazi yetu ni ya udongo na kazi yenyewe udongo ambayo tunafanya ni inapatikana katika silabasi za CBC ambazo sisi tuliona hii opportunity. Tukaamua kwamba lazima tuje tufundishe watoto wetu kutoka shule ya chekechea up to the university level. Sasa katika hii kampuni tuko na wafanyikazi watatu ambao ni Manuel, Elvis na Dennis ambao sisi tunafanya kazi ufinyanzi. Ufinyanzi ni kama ceramics kwa lugha ya Kimombo. Sasa katika hii hali ya kazi tunaunda vitu tofauti tofauti. Tunaanza kutoka kuunda vitu kama vikombe, sahani, choo katika hii kampuni yetu hapa. Kwa sababu sisi tunataka kukuza talanta. Talanta ndio kitu ya maana na tunataka kuhakikisha ya kwamba talanta zetu hazitoki nje. Kama ni kuunda vikombe ama sahani, hizi tunataka kuhakikisha ya kwamba sahani ambazo zinaundwa hapa Kenya ama zinaundwa katika miji yetu ama katika pengine what we call cottage industries. Pengine pale Kisumu tunaweza anzisha kazi kama hii, utatumia the local available material kulingana na vile shule ambazo zinafundisha watoto, enda ukarokote available material ama local available material. Kwa kina sisi tulianza mwaka wa 2022 na sisi tuko na miaka 3 kufikia hapa. Sisi tumeweza kukua na different vifaa tofauti. Kwanza tuko nayo modeling clay ambayo inatumika na watoto wote katika nchi yetu. Tunataka kufundisha watoto ya kwamba clay inapatikana naturally. Hatutaki kuambia kwamba clay inapatikana ile ambayo wanaita plasticine, ile si clay, lakini udongo inafaa kuwa natural. Yetu ya kwamba tunachukua udongo wetu katika sehemu tofauti za nchi ambazo tunakuja tunachanganya pamoja, na kushachanganya pamoja ndio tunaweza kufanya vitu tofauti ambavyo tunaweza vikuza kwenye viwanda vyetu. Labda mnapatikana wapi? Mnatumia rununu? Sasa niliona kwamba mnauza udongo kwenye bookshop. Yes, sisi kitu ya kwanza ile product ama vile vifaa ambavyo tunavyo vya maana ni clay. Clay ndio tulianza naye kitu ikiwa our first product ambaye tumeuza kwa mashule zote nchini, tukisaidiwa na kampuni tofauti za kufanya distribution. Na ukitaka kujua hii kazi unaweza tupata kupitia rununu zetu ya 0720 415 619, na vile unaweza tupata pale TikTok tunajiita Clay Masters, Facebook tunajiita bado Clay Masters, Instagram tunajiita Clay Masters. Na pia ukitaka kujifunza hii kazi hapa Nairobi, kwa zile mashule za primary level kutoka grade 1 all the way to grade 9, tuko katika sehemu ya Joska, Mavoko County, Machakos County. So tumewakaribisha nyinyi wote mje mtutembelee tuweze kuwafundisha hii talanta tunayo sisi. Asante sana Michael. Asante. Mana kumanya koronga juanga mane kit chenro mar pogore mabende nwa keleno kiny maka wuono iwinjo kanyo ni tiegruok bende ginyalo nyiso bende ginyalo puonji tich makama. Koro namba gi mar ong'we yamo bende gisendiko kanyo kanyakla koda mbui margi mopogore bende gikanyo bende makelo e giko mar chenro mar pogore. Koro kiny maka wuono ponono ni inyiew magi tin gode odi
to koro ing'e kama dis ma kamagi owuoke ma kata kichiemo godo tichiemo godo gi nyadhi nikech gin mwandu ma bende iloso e pacho kaendi. To ng'eni gedo mara ni yudo puonj achiel ariyo adek ma bende nyalo kawo e chenro mar okinyi ma kawuono. Orituru masani warad kende kit chenro mar pogore juma mabiro, chenro ma bende biro ni chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi kitayo kod an Sharon Ong'aw. Orituru masani.